maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate cheno ni en Andrutho Tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng wagoe mbaka kotenore kod gigo machando ngimawa kata mamonowa bedo kod ngima makare. Ponono ni winjo nyakalondo mar Ramogi na nyisi ni kawuono wadhi bedo kod wendowa ma en ng'a osechopo e studio. Wabomiyo thuolo bonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kaeto kok waketho kinde wadhi donjo e twak achiel kachiel ma kawuono en aena ni duoko mag penjo kaachiel kod mulo achiel ariyo adek mamoro nokwamulo e chenro mokalo. Machiegni profesa. Erokamano. An Profesa Joakim Osur ja Ugenya. An laktar. Mosomo weche madhi gi weche timo hera gi problems mabiro e wechego. Nitie tuoche mang'eny ma ji bedogo e yore mag timo hera. Mago ema specialize. Daktari kane itiere ka jumbe dhi ariyo gi nus mokalo ne wantiere kod chandruok mane wanyalo dendo kata ni nyawo mag pacho kata nyawo mar jomachuo dhowe gi nyalo luongo ni erectile dysfunction ma bende nipimonwa gima kele ka nyalo paro maber ka wiyo kowil nipimonwa kata ni gima nyalo kele ahinya gin weche mag stress, tuoche mopogore opogore, hinyruok, sabro trauma donge gika ina go nyalo kele. Mak mana ni penjo ne ng'eny mokalo kendo kawuoto nadwa ni waduoka penjogi. Okay. Ano kare. Ikori. Wawinja ne penjo ma oganda penjo. Penjo to ng'eny mokalo to kata kamano ni samoro jogo mano koneno chenro ni nyalo mulo mana matin nono ni erectile dysfunction en ang'o kuom jomachuo. Erectile dysfunction kata erection failure kata gima waluongo gi dholuo ni nyawo mar jomachuo en tuo mabiro gi weche mang'eny. En tuo ma miyo ng'ama dichuo ok nyal timo hera nikech ok onyal bedo ready. To gik makele ng'eny. Nitie tuoche mang'eny mane del mamiyo ng'ato bedo kode kaka pressure, kaka diabetes, kaka cholesterol man malo. Nitie tuoche mang'eny. Weche madhi gi stress miwachogo be. Ka nitie stress e ot, ji dhaw. Gik moko katiyo gi kong'o mang'eny. Mago kele. So waluongo gi ni psychological problems be. Nitie social problems be. Madhi gi weche mamiyo ng'ato stress, ng'ato olo tiyo, ok nyal tiyo, oduoge ot koro ok onyal timo gimoro amora. Koro nitie weche mang'eny makele. But definition ne en ni ng'ama dichuo ok nyal timo hera nikech ogane ok nyal bedo ready. Mwaluongo ni erection failure. Ma ntiere psychological problems, ntiere medical, social. Donge ni neno wamama makiambu ndalo moko ka nie ndara timo maandamano. Negiting'o boke. Maandamano ma ji ok dwa ni itime e weche mang'eny. Wamama go ne time nikech giwacho ni chuo gimadho kong'o ahinya. Koro ka ochopo e weche mag hera ok ginyal. Kong'o nyalo kele, kong'o kotigo marach. Kong'o nyalo kele. Apa ni semulo ne jogo mamoro nokoneno chenro ni. Koro adwa ni mondo mi kaka ne wasingo wadonja e penjo achiel kachiel nikech penjo ne ng'eny mokalo to kata kamano wabumulo maji nodwa thoronwe ahinya nikech bende thothne wanwa giga noe to tabu mar ng'at machielo bende nyalo bedo godo. Penjo mokwongo nowuok nwa kuom bwana mani luongo ni Kevin ne wacho na ni entiere gwenge mag Siaya, entiere kod shida niya kodhi achiel to round mokwongo en mana maber kaeto bang'e erection rumo minyaka budh ahinya eka bang'e duogo. To wacho kacha to round mar ariyo obudho mabende nyalo wuok maok ochopo kare kata ok ochopo e giko mar weche mag timo hera. Openjo kacha ni mano nyalo bedo shida mane profesa? Ng'ama dichuo nitie ga gi gima waluongo ni latency period. Kotieko round to nitie time mokawo mondo recover. Mano en very normal. Omiyo ok onego bed ni ng'ato tieko to chako. Dendi nyaka duog recover, nyaka duog kare kapok ibedo ready kendo. Ji mang'eny dwa ni gin ka gitieko to gidhi mbele. Ng'ama mama nyalo. Ng'ama dichuo ok nyal. Omiyo gima bwana no wacho kotieko to ok onyal dhi mbele immediately, mano en normal. To penjo mar ariyo mowacho ma otieko piyono, mano waluongo ni premature ejaculation, mano to is a problem. Manyalo dwa ni mondo chiedhi. Although ok onyisowa ni to piyono en piyo maromo nade. Wawacho ga ni ka en less than 5 minutes. Emwa define go ni
premature ejaculation. Koro akia ni pi oneno nikech ji be opogore, iyudo ni ng'ato dhi 10 minutes to en oparo ni onego dhi 20. So nyaka wabed sure ni to en pio maromo nade. Omiyo tabu mokwongo mano wacho godo no, mano ok en chandruok. Iluonge ni ang'owa period? Latency period. Latency period. Period ma dendi recover go, mondo kendi bed ready, mondo inyal timo, sex. For a man, and nitie that period, makati timang'o, you cannot. To period no be medore, kimedo bedo, ka age medore. So inyalo yudo ni a young person, teenager, nyalo tieko to chako in 5 minutes. Ng'ama is 40, 50, nyalo dwaro kata 3-4 hours kapok ochako kendo. Emomiyo seche moko wawacho ni jaduong' mosechopo age moro nyalo yudo shida kochako dhi gi nyithindo matindo nikech nyathi nyalo dwa ni mondo chak piyo piyo to konyal because latency period ne is too long. Yeah, to kichuno to ok nyalre. Ema kelo waris seche moko nikech itemo timo gik mar not possible naturally. Emang no keni koro samoro jodongo moko chako tiyo kod yedhe mabende ne wasemulo ka mabende thoro kelo chandruok ne oganda. Moro ng'ato nuko winjo chenro mane wamulo kotenore kod yedhe gi daktari. Latency period kinono kodhi kata seche 4 tidwa ni mondo michwale. Yedhe gi thothne kelo midhiero machal nade ne joma chuo. So nitie yien ma itiyogo ber ka otigo ka daktari ondikoni. Ing'e ni yien to beya to tiyo kodgi e yo marach e shida. Nikech ng'ato dhi e pharmacy to nyiewo yath to okia nochiedh ang'o. Okia ni dose makare en mane. Koro muonyo yath for a wrong reason to muonyo dose ma is also wrong. To yudo side effects. Wasewinjo ding'eny ni ng'ato tho kata. Aparo ni isewinjogi. Ji mang'eny. Moko tho e bar, e lodging. Nikech okawo yath omuonyo mang'eny. To maybe onge kata gi problem ma yadhno chiedho. Koro dende o react to tho. Omiyo yien ok richo. But kapok itiyo gi yath, en important mondo daktari oneni to yath mane monego itigo, titi kode marom nade. Misuse e gima duong' ka. To wayudo nikech social reasons. Ing'e ni ji paro ni ka in perfect in the bed to in a better man. Koro mano wariga chuo mang'eny. Gidwa ni mondo gibed perfect. Nitie luoro moro ni seche moko kadhi bedo perfect. Koro yudo ni ng'ato dhi e pharmacy, onge shida. But odwara no tigi yath mamiye, owacho ni mamiye teko mondo bed too perfect. Jomoko be tiyo gi yiend nyaluo. Nitie yien minyiewe street moko mimadho be gi minyamo be. Mukombero. Mukombero. Wawinjogi. To gima important en ni ka in gi shida, onego neni omi yath ma is needed, the right dose. Yeah. Kevin, kamora mora ma intiere, daktari oluongi wacho kata ni latency period omiyo kiki bed gi luoro kata matin. Daktari wacho ni mano en gima kawaida. Kaka saa medo sudo e kaka gini medo budho. Ka en rawera to onyalo kawo dakika matin. Ka en ng'at mosebedo maduong' higni 40, 50 nyaka seche 4 kapok oikore kendo. Omiyo Kevin, kamora mora ma intiere, daktari wacho ni in sawa kabisa, kiki bed gi luoro kata matin. Daktari entiere kod penjo machielo ka wacho kata ni shida ma entiere godo, wacho kata ni obedo kod gombo mang'eny mar bedo gi ng'ama miyo. To kosekete machiegni magi sechako weche mag hera to otieko dakika matin to winjo lit mang'eny to pok otieko dakika 3. Okelo wach mar lit, otieko wach mar dakika, owacho ni entiere kod gombo mang'eny to kosechopo machiegni to koro okone ka kendo koro odhi maber ahinya. Chandruok nyalo bedo ang'o ko wacho winjo lit. Koro ing'e ni lit ni mano penjo matek nikech lit nyalo wuok kuonde mang'eny. Ing'e ni organ nigi parts mang'eny. To anyway, mostly lit wuok ka ng'ato nigi infection. Mano en a commonest reason. Infection mamiyo koro iwinjo lit. Nitie inflammation e system ma nyaka chiedhi. Mano is the commonest. But nitie moko be ma because of infection manosekalo, kama ejaculation wuokie obedo tight. Koro inyalo winjo rem ka ejaculation no kalo. Mago te ichiedho. But bottom line en ni ka nitie rem, onego rangi oneni rem wuok kure. Nikech the system is
complex. En complex. Nyaka wang'e ni owuok kure, tang'o makele. Makabeto nego ne laktar, mondo mi oyuda ni to remni oa kanye, en rem mabiro seche ma wanyalo ejaculate, oro bira anytime, oro biro ka erection nitie jok ma erection itself cause pain. Yeah, mano kango motimore prof? Nerve problems, bedo ni nitie some growth somewhere kanyo. So mago te onego rang. Nitie vidonda be ma ji bedogo kanyo. Ng'enyne gin vidonda mag infections kaka herpes, syphilis, ang'o. So rem nyalo wuok kuonde mang'eny. Yeah. Erokamano ahinya, ageno ni oyudo duoko. Chandruok machielo wuok kuom rawera machielo en bende wachona ni iluonge ni Kevin. Kauno Kevin ng'eny gi chandruoge gi manadeni. Kevin wacho kacha ni shida mentiere godo en ni osiko chunga saidi. Ing'eni chandruok mawuoye en erectile dysfunction kata koso teko mar chung'no. To rawera ni to wacho ni en ochung' saidi. Ma nyalo bedo chandruok daktari. Onyalo bedo opposite mar makoso. So nitie chung ma en abnormal. Aparo chieng' mane wan kamogik ne wawuoyo about it. Waluonge ni priapism. Miyudo ni ng'ato chung not because en stimulated gi ng'ama mama, but ochung' like that. Ng'eny gi joma nigi sickle cell disease yudo ga shida no. Common cause be en tiyo gi en ma wawacho ka. Inyalo tiyo gi yath and you don't need it. Kori bedo ka ina permanently erect. Ichung' mana kamano. Makendo bedo kata painful. So chung ma ok en related gi stimulation en abnormal. Kendo kodhi ahinya to damage organ no. Wawacho ga ni kiyudo ni gino chung'a for 3-4 hours ringi dhi osiptal. Nitie kaka wanyalo make chung no duog orum medically. Yeah. Manyiso ni imbe ntiere kod chandruok. Yeah. Mano should be seen. Ne daktari. Yeah. Professor penjo moro nowuotho ka mang'eny mokalo, tadwa ni mondo mi moro ibo kawo thuolo mondo mi iyarnwa tiende matin, gimomiyo ji mang'eny ne penjo wachni kod kaka onyalo donjo kod twak odiechieng' ma kawuono. Penjo manonwore mang'eny mokalo, Prof, en ni bende masturbation nyalo kelo erectile dysfunction. Kapo nono ni ng'ato ne masturbate ahinya to chopo kamoro makoro ochako neno ka ochich ni moro nyalo kelo ne chandruok. Moro ichaknwa ni masturbation en ang'o? Samoro itime kang'o motimore, kaeto penjo ma onwore moingo dipar ni bende nyalo kelo idi. Yeah. Masturbation miyoga ji mang'eny bedo worried. Masturbation definition ne en ng'ato pleasure himself. Omulore owuon, omulo organ ne, to winjo pleasure, to ejaculate. Joma wa mama be time. En very common. Especially kuom joma rowere, joma pod tindo, mapok obedo gi opposite sex. Both joma mon gi joma chuo. To gitime nikech in medicine waluonge ni a stage in sexual growth. Ki discover yourself. En self discovery. Discover ni nitie kuonde ma kamule denda tawinjo maber. Then iyudo ni ng'ato mule repeatedly. Then they give the stimulation, gi climax. But the moment magichako bedo gi ng'ama opposite sex, they normally giwe gino totally. Gi focus koro en sex with a partner. Koro en very common. But gimomiyo owari ji, gimomiyo masturbation wari ji, en nikech stigma. Ji mang'eny wacho ni timo kamano en richo. Koro ji mang'eny time but gibedo guilty. Gitime to gibedo guilty. Gitime to gibedo guilty. That is very common. Koro ka ng'ato yudo any problem sexually, to gichako paro ni masturbation manatimo cha ema kelo na shida. Many times masturbation and a normal part of growth. Nitie ndalo ma ng'ama rawera time to duogo weyo, especially kochako bedo gi partner, onge effect mobedo go del after that. Omiyo kik omi ng'ato bed worried. Ok okel ED, ok okel other sexual problems.
However, nitie gima waluongo ni hypersexuality kata sex addiction. Aparo ni chieng' cha bende wawuoye wiye. Ng'ama nigi hypersexuality matiende ni en gi too much desire ma abnormal. Ma be sex no is miye gima waluongo ni therapy. Owinjo mental relaxation kotimo sex rather than pleasure mar sex. Ineno kaka ng'ato nyalo madho kong'o nikech en gi stress. Nitie joma ka gin gi stress, they have sex. Mano is not normal. Tiyudo ni they have sex with partners, gibedo ga gi many partners. Iyudo ni gi masturbate a lot, gi watch pornography a lot. Mano is different. Mano is now a disease. Should be attended to. But just the normal masturbation ma nyathino timo ko chako donjo adolescence a few times to rumo kamano, not a problem. Yeah. Hapa ni prof wabumulo chieng' moro bende sex addiction kaki wacho ntiere kaka jomoko madho kong'o kapono ni ntiere gi stress gik moko chando wiye. Sex addiction wacho ni onyalo bedo tuo monego beni bedo address kata onego beni iwuoye. Chieng' moro kiyudo thuolo ibi wago e mbaka kod kaka gima timore momiyo ng'ato neno mana ni ema nyalo konye. Kata kamano iwacho ni wakata ni masturbation ok en richo. Well, awacho ni okokel chandruok. But ing'e ni richo to is waluongo gi ni personal values. Nitie joma their personal values don't allow masturbation. Hapa ni wamake makakanyo wa prof. Waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Kapono ni pod nitiere gi penjo, kik ibed gi luoro kata matin, tudri kodwa yor SMS. Namba mar SMS nitiere screen mari. Kidenyo mar adek bende waboya online mondo mi tudri kod prof. Mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo. Facebook page en Penj Laktar. Facebook page wa en Ramogi TV #Penj Laktar. An bende inyalo yuda kokalo Facebook page na en Nyar Joseph. Omiyo kik isud kata matin. Rabuon ok dwar tich mang'eny. En spacing mare tuta kisepuro puodho kind tuta gi tuta en mita achiel. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile Buch jopiny. Nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo los go kembe gi eki. Nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Tuko fresh, tuko sight. Relax, everything is alright. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. For make it deeper, manze mape man your best. Masa machache no time to rest. For make it deeper, manze mape man your best. Masa machache no time to rest. Introducing new tropical air fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV gima en mwandu Professor Usur wantiere godo e studio kawuono en mar duoko penjo moro amora minyalo bedo godo kawuono duoko. Prof antiere kod penjo machielo. Antiere kod shida mani kan gi nyako kata madamba to round 1 adhi dakika matin then bang'e no to koro onge kata matin. Latency period cha apano chako duogo ka mak mana ni nyaka bed nitiere gimoro ma diher mondo mi med lerwa kutende kod weche. Aparo ni latency period nikelo ga shida nikech especially ka ng'ama dichuo tieko before ng'ama mama. To koro ng'ama mama dwani weche dhi mbele to ng'ama dichuo ok nyal. Koro yudo ni dhaw nyalo wuok kanyo. But itie latency period mabe nyalo bedo abnormal ma too long. Mano nyalo timore nikech hormone problems in the body, mostly hormone problems, but seche moko be ka nitie winjruok problems between ji ariyogi. Yudo ni koro chuny ng'ato a kuom wadgi piyo piyo, koro latency period be bedo longer. Ma onyalo dhi ma thuolo ma lach marom na nikech niwacho ni ka higni osedhi ahinya higni 50 ng'ato nyalo kawo kata seche 4 hours kendo to ma koro dhi ahinya kaka koro jahera mar chiro nitie ji madhi kata 3 days. Yeah, so onyalo budho. Mano koro hormones koso manao. Yeah, koro mano mostly hormones nyalo bedo problem, but also gima waluongo ni that dynamic relationship seche moko ka ok tikare. Tiyudo ni chuny ng'ato wuok e wadgi immediately after that first attempt. Yeah. Chunye wuok chunye ojok kodi parie. Daktari ok ne no kenan ni. Ojok kode. Penjo moro wacho ka prof amoso ukanyo ang'o momiyo samoro ringre ng'ama dichuo nyalo shrink kata ng'wony kasto testis mare nokuot kasto bang' ndalo moko to shrink. Sani gin matindo sana ok chal kaka ne en jahigni 31 konyisa ni jahigni adi. Chandruok nyalo bedo ang'o ma timore ka amomiyo samoro duong' ne nyalo shrink gi kako ndike ka koso okopime maber ahinya. Waluonge e medicine ni body image dysphoria. Katiyo gi language mayot matiende ni iparo ni dendi bedo matin or ni dendi ok normal. En gima nie wi ng'ato. Otimore ni kata joma mon be. Yudo inyalo paro ni in abnormal, ni ok look normal, ma obodhai kabisa. To joma chuo especially kosebedo gi erectile dysfunction gibedo ga gi shida no. Ochako paro ni koro organ ne is small, is shrinking, is disappearing. Tie kaka ng'wonya. Giparo en gima nie wi. En gima nie wi ma in very convinced ni gini ng'wony. Orumo dok matin. Waluonge ni body dysphoria. Ok in true fact ok en ni dendi bedo matin. But effect mar erectile dysfunction miyo ng'ato feel kamano. It is a mind thing. And psychological torture ma ng'ato bedogo because no bedo gi erectile dysfunction. No fail during the act. Koro one of the problems magi develop en mano. Ichako paro ni koro giri ni ng'wony obedo matin, ok en normal again, gik moko kamago. Koro part of treatment, nikech kwachiedho erectile dysfunction, nitie gik mang'eny mwatimo. Part of it en gima waluongo ni psychotherapy. Matiende ni treatment of the mind. Chiedho obwongo mondo ichak ibed gi positive body image. Ichak neno dendi kaka normal. Yeah. So gima bwana no wacho is a very common problem. Body dysphoria mabiro because ise fail once in a while. Yeah. Magini ni mane pache ber koneno laktar molonye weche mag paro mondo mi owuo kode wuoth kode mondo mi oneni ok en kaka opare no to nitiere adiera makende ma samoro nokel kod idi moro dichiele. Prof, antiere kod penjo machielo
Penjna laktar ni ka an gi nyako to muya tina. Owacho ni ok ochung' motegno. En ang'o marach kode? Oja higni 19. Jahigni 19. Tinde ji chako chon, kose mano let. Awinjo ka Papecho bende wacho ni ochako chon. Ing'e ni gima timore gi joma chako weche mag hera. Gipuonjore, pok ging'iyogo. Koro gibedo ga gi shida go. Nitie examples mang'eny, seche moko, especially bang' wedding, joma ni poko virgins, iyudo ni ng'ama dichuo poko bedo ga gi ng'ama dhako. And the other way around. Wayudo a lot of cases ma after wedding, ji bire clinic, nikech ok ginyal. Nikech ok ging'iyo gi gigi, gikia kaka ji timoga. Koro ng'ama is 19 matemo timo wechego. Why expect no dhi bedo gi shida mang'eny for a beginning. Achiel kuom gen gima wachono. Na experience, but with time... Ok ni muya tin, with time oduogo bedo kare. Yeah. Ayudo penjo machielo bende, kik wil jahera mar penj laktar ni bende penjo ni kawuono profesa obiro mar duoko penjo tema inyalo bedo godo. Dhi Facebook page wa Ramogi TV #penj laktar, dhi Facebook page wa penj laktar, penj prof penjo tema inyalo bedo godo nikech wacho ni ngima en mwandu. Profesa pono ni ng'ato nitiere kod chandruoge ma wang'iyo gi. Onyalo bedo kod ngima mok ber nikech ngima en mwandu. Gigi kelo shida mang'eny. Ing'e ni kuom joluo weche mag hera gi life rotates around them. Iwacho ni kuom joluo? Kuom joluo especially. Sani koro ji dwa timo ang'o, koth osechako chwe. Sani ji komo. Ji komo. Idwa ni kapok ichako komo, itimo gino. Akia kapok ang'o timore, itimo gino. Matiende ni life rotates around sexuality in Luo land. Joma joluo o value weche mag kitanda kabisa. Koro parane ni okinyal chung', okinyal bedo gi teko kaka ng'ama dichuo. Matiende ni kata jigolo komo. Iniyudo ka koro okinyal. Donge. Matiende ni okinyal participate economic activities kaka dwarore. But gima more important en ni relationship nigi jaodi be koro bedo shida. Nitie joma bire clinic nikech ok ginyal yudo nyithindo, nikech wechego ok nyal timore. Ok nyal bedo gi nyathi. Koro en chandruok maduong'. In fact, jogo nigi kuyo. Ji osebire clinic ka ywak. Nikech ne ok oparo ni onyalo bedo kamano. Ni ok onyal timo hera. To family be nyalo push ng'ato. Gipenji penjo ma ok nyal duoko ni to ang'o marach kodi, ere gimomiyo in pok ikendo. To seche moko isetemo ga tiyudo ni onge gi teko mar ng'ama dichuo. Ere gimomiyo uonge nyithindo. Ing'e ni nitie gik matek wacho. Nitie joma safa to ok ginyal wacho nikech ichako wacho nang'o. Ipimo neng'a. Ipimo neng'a. Nikech seche moko be ka ji ong'e idhi wachi e gweng'. Koro en chandruok. Wechego miyo ng'ato bedo gi... Nitie joma are drunkards sani nikech they cannot perform. Nitie joma are totally out of their mind, nigi depression nikech ok ginyal perform. Omiyo en gima very important mondo ng'ato bed mangima, they have to be able to perform. Kuom ng'ama dichuo en very important. To society be osekete e wiwa kamano. Ni ka ok inyal perform, ok incomplete. You are not a total man. Ne wan ga gi total man ndalo moro e Kenya. In fact, jaodi nyalo dok korgi to wacho ni an adak gi dhako adwa. Isewinjo wechego? Kata en omondi long lilo. Giwachi malich. Ma koro ji nyera ni to kara ng'ani ok en ga dichuo. Omiyo wechego tek. To chutho kata ka ponono ni winjo ni ng'ato nitiere kod chandruoge gi, kotenore kod chenro mar penj laktar wayudo ni ok en giminyiere. Wayudo ni en chandruok monego bed ni ikonyo ng'ano mondo mi oyud thieth madwarore, mondo mi oyud kaka ngimane nyalo bedo maber. Ing'e ni gima ji kia en ni gigi gin tuoche. Mana kaka inyalo bedo gi malaria, kaka inyalo bedo gi diabetes, kaka inyalo bedo gi erectile dysfunction be. Kiyudo malaria donge idhi chiedhi. Ineno daktari timo test chiedhi. To nikech sex and sensitive, ji ok dwa dhi osiptal. In fact, ji paroga ni weche modhi gi kono ok chiedhi osiptal.
Yeah, koro gima duong' en ka ng'ato nyalo dhi osiptal, the way michiedhe any other disease inyalo chiedhe. Prof, wang'ano mako penjo moro odwa lalna e penjo wagi ni weche mag low sperm count. Inyalo pimonwa ni sperm count en ang'o, low sperm count en ang'o, kinyalo mbeko nago gi dholuo mayot mondo mi oganda wa winji ka bende nitiere kod tudruok kata matin kod weche mag ED. No, low sperm count mostly watimoga kanitie joma ok nyal yudo nyathi. Achiel kuom test mwatimo en rango ni to be ng'ani nigi sperm. Bedo ni ng'ato nigi ejaculation ok omiyo ni en gi sperm. Nikech ejaculation nyalo bedo pi maonge anything. Wamake kanyo? Wamake maka kanyo? Bedi ng'e mano jahera mar penj laktar. Ni ng'ato nyalo bedo kariwore kod jaode to seche ma ojaculate kata seche ma oparo ni ogolo tong nyodo to ogolo mana pi e gima professor wacho. Kawa kauyo to kawa duogo to kanyo madhi chako godo kata wadhi nyime kod penjo ma wayudo odiechieng' ma kawuono. Kik wiwil kidieny mar adek ni en mari wadhi online mondo mi in bende iwe kod professor Usur. Kik isudi. Nyaka chope duon doho kawuone wang' sa. Nyaka tim gimoro amora kare Sarabjit. For KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sio raha An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama. Tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa raya familia atiogi Raha Premium. Tich Ang'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar pok opogore ka osir gi bengi mar Equity. Gik moko kaka record keeping, mago gisabedo ka gitumono, ging'isowa kaka inyalo handle ohala, gisabedo ka gitumonwa. Koro mago bosebedo ka konyowa matut. Koro kinwang'o pesa ting'en anyalo deal koda nadi ki ohala. Pok opogore, saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. Oganda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari di mana *860 *418# to parie niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye mad gwedho. Jonjore ma ichich ni mag Al-Shabaab ochako timo monj machielo Lamu kendo nego ng'at achiel. Tumemia sana for around 5 months bila mshahara, bila kulipwa. Tumefungiwa manyumba, school fees watoto wako kwa nyumba. Nen lauruok makagi kacha ikindo bila kod jotije mag kaburini Malang'ata mane ong'anyo kabandho sachgi.
The blood iko na it is a bacteria infection. Rawera moro wito ngimane bang' tiyo kod yedhe manyaluo mane omiye gi japuonjre ma oketore ni en ajuoga. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Professor Sura e studio. Penjo duto te manyalo bedo godo wayaw line, SMS bende pod wayaw, kendo Professor dhi duoko penjo duto te ma intiere godo. Prof, tiere penjo moro ma odonjo sani, ok ne list wa machon cha. Owacho kacha ni en miyo ma jahigni 50, jaode osekalo higni 60. To wacho kacha ni chandruok ma gintiere godo ni ok ginyala bedo e achiel nikech jaode seche ma gidwa bedo achiel to bedo gi mor kendo gi ilo mang'eny. En mani koro kochopo kare to konyal kata matin. Chandruok nyalo bedo ang'o, to ere kaka inyalo konye? Onyalo bedo ni en gi weak erection. Maybe en gi erection but en weak. Age no mostly ng'eny ji nigi pressure, sukari, tuoche mang'eny gi yien ma gitiyogo be ng'eny. Koro seche moko nyalo bedo ni ema affect. To mago, in fact, wachiedho jatuona ma is old is 89 years. Podi ji timo gigo kata 89. Koro mago ichiedho chiedho. 89? Machiegni 90 Prof? 89. Dok, nitie rach. Prof, wantiere kod Oduor e line, yena mondo miaka usimbo Oduor. Okay. Oduor, hello, penja laktar. Hello, doctor. Machiegni wawinji? Apenjo daktari ni testis mara koro anti, bedo ka late. Moko winjo ka anjo ka gik lwet chif matin, kuom higni mang'eny to gitmedo lwet gik mohingo kata gi machielo. Winja? Wawinji, kata kamano Prof wacho ni nyalo nuone penjo. Awacho ga? My testis koro achich. Bedo ga gima winjo ka late. Samoro biro ka gima liet matin. To seche moko bende ok awinji. En kuom higni mang'eny madhi na 30 to gito bedo lwet gik mohingo wadgi koro acham. Koro akia ni mano dibed ang'o? Prof, ok ang'eyo kiwinje maber. Owacho ni owinjo ga lit kidogo. Testis ne koro achich. Mani ni en very important. Rem ma ng'ato winjo testis en a bad thing, onego dhi orang ni en ang'o. Ng'enyne gin ga infection, but nitie moko ma nyalo bedo waluongo ni torsion. But mare ni osewinjo aming'a. Higni 30? Matiende ni nitie problem kanyo. Nitie growths moko be, nitie gima waluongo ni varicocele, nitie gik mang'eny. Onego nene, ogo picha, wang'e ni en ang'o, uchiedhe. Prof, penjo machielo wacho ka ani bang' dhi nyange to mor kata ber mar timo hera dok chien ma inyalo kony nang'o. Kapok idwoko mano yiena mondo mi akawi simb Lilian. Lilian, hello, penj laktar. Hello? Machiegni Lilian. Penjo niya. An kawan gi wuon parwa. Aonge gi gombo moro amora. Koro kata kwatimo sex achalo ka gima ofosa. To kata kwatimo to gimoro ni ng'ato onego bed ni relieve aonge godo totally. Koro asetemo an awuon kaka ng'ama dhako aneno ka gini kelo na shida nikech ochalo ng'ama chuna, yani ng'ama repa koro. Koro atemo ga wuon ni akaw ka pictures nege pornography karango. Mondo atem ane ywayo feeling no. Taneno ka seche marango ni pornography taneno ka akelo feeling no. Lakini ka wan kode hivi aonge gimoro amora, yani aonge gombo moro amora totally. Koro chalo ng'ama repa tu. Kik ing'ad simu Prof nyalo bedo gi penjo modwani mondo mi openji. Okay. Intiere gi higni adi Lilian? Sani an gi higni 31. 31. Usedak kuom thuolo maromo nade? Wasedak kode sani 8 years.
Okay. Wantie kode gi 8 years. Okay. Erokamano. Waseda thuolo mar higni 8. Erokamano Lilian, Prof. Ing'eyo gima Lilian wachono, waduok ne erokamano nikech en a problem ma mon mang'eny nigo, to mon mang'eny wuondore ni gin kare. Matiende ni owuondore kata ni oyudo orgasm to koyudi. To onge gima owinjo. En a very common problem. Dende ok respond sexually. Ng'enyne timorega kamano ka nitie ng'ama utimogo sex ni ok en ng'ama ihero. Kata in kode gi shida. Koro dendi ok respond. Ing'e ni dend ng'ama mama en very connected to emotions. Emotional, waluongo ni emotional connection. Kidholuo mani wacho nang'o? Tudruok mar chuny. Tudruok mar chuny. Koro chunyi nyalo bedo ni onge ng'ato, ok uni achiel, but utimo sex. Dendi ok dhi respond. Nikech dend ng'ama mama en very tied to tudruok mar chuny no. Mano is the commonest thing. Kata odhaw kodi, kata ochandi, koro yudo ni dendi ok dware. But joma mon wacho ni adwani mondo alos dak. Koro beta kanyo. Kata rach ne. Ovumilia. Onge gima owinjo, seche moko winjo kata rem. But ovumilia. Ng'eny giwuondore no winjo maber, kendo giwuondore kata ni giyudo orgasm, to ok giyudi. Koro mano nyaka wadwar ni to ang'o makele. A few cases be nitie ma inyalo yudo ni kwatimo tests moko wayudoga hormone problems, mamiyo ng'ato ok nyal dwaro. Nitie moko be ma biro nikech at a certain point in life, maybe ni bed assaulted sexually. Koro dwarore gimiluongo ni therapy. Yeah. Koro en a common problem. Ka ng'ato ni kode ber mondo wang'e ni to ang'o makele, especially make sure ni relationship ni kare. Or ka ni bedo gi shida, ka ni dongo, ibed assaulted, otimni gik maricho, dwarore ni mondo otimni therapy. Yeah. Makabeto Lilian onego ne laktar molonyo weche mag tudruok kata chandruok mag obwongo mondo mitimne therapy. To kaito ong'eya ni to siepgi kata dok chien nyalo bedo kapono ne nitiere ang'o manotimore. Yeah. Ng'eny joma mon vumilia nikech nonyisgi ka gitindo ni ng'ama mama ok onego bed ni winjo any good feeling. Nitie that myth. Akawi simp Ken kaito waduogo. Kenneth, hello, penj laktar. Machiegni Kenneth, penj laktar. Ing'ado riyo kwa winji maber ahinya Kenneth. Kabete achiel gi mino. Round achiel ma anyalo kuongo betie kode no. To kendo nyaka kendo muda mondo kachak abed active. Koro kang'e ni shida nyalo betie ang'o. Erokamano ahinya, kata kamano daktari nosemule, prof nosemule, latency period, podi nyalo... Latency period ni chendo. Ochendo sana, prof. But aparo joma mama onego bed nong'eye, joma wababa, joma dichuo be onego bed nong'eye, ni ka ng'ama dichuo tieko, ok onyal chako immediately. Nitie time ma nyaka dende recover go. Maseche moko be onindo kendo chiew yako nyalo. Waluonge ni latency period. To vary. Ng'ama tin bedo ga shorter period, ng'ama is older obedo longer. Onyalo bedo as short as 15 minutes, onyalo bedo many hours. Kata days. Okay, abnormal and very normal. Of course, kind too long, especially ka okalo 12 hours kama, then wanyalo check on it what is going on, nikech mano is a bit too long. But nitie joma bedo kode very long. So, gima jaduong no penjo is not a problem. Aparo we just need to know ni en kawaida. Prof, penjo machielo bende wacho kani nyajimo penjna laktar ni ka in gi dichuo to uchaka ni ito enosetieko ma ok uchaka ni ito enosetieko, chandruok nyalo bedo ibo wacho ni premature ejaculation. Kora dwani mondo mikonye jahera mar chendo ni.
Nitie kata chuo matieko kapok ochako. During foreplay en osetieko. Mano severe form of it. But waluonge ni premature ejaculation. Gi dholuo waluonge nang'o cha? Tieko premature en ang'o? Kapok thuolo chopo. Tieko kapok thuolo chopo. Antiere kod simb Collins yena mondo akaw Collins. Hello Collins, penj laktar. Collins, hello. Nyajino. Machiegni? An Collins Jakosopo. Machiegni Collins. Koro. Sama an gi minot. To teko mar dichuo onge to ka noko mar oko to teko nitiere. To ok ang'e sidano. Koro napenjo laktar ka en sida mane mondo okony. Isebet gi minot, usedak kuom thuolo marom nade? Wasebedo higni 2. Higni 2? Higni 2. Nichako dhi oko karang'o? Bang' higni 2 ni ema chako dhi oko. Koro sani an gi dwe mar dhi oko. Koro to ema ne. Koro ka not gi minot to teko no dal chuth. Shida ni nochakore ka isechako dhi oko koso kapodi? Ji kelo ga shida kuom gi kendgi. Pogo hera tek. Dividing love is very difficult. Gi kisungu. Dholo maler ni pogo hera tek. Pogo hera tek. Ng'ama dichuo ka osehero ng'at achiel, tek ahinya mondo kendo her ng'at mar ariyo. Koro iyudo ni ema timo bwana no. En osehero another person, koro kodhi e jaode, to konyal yudo direction. Adwa dok chien matin prof, Nokendo mama ni kohero. Donge, emomiyo nokende. Wasium kamano, nokendo mama ni kohero. Ang'o motimore kore ka mochopo kama koro wacho ni kodhi oko to winjo ka kendo koro oyudo ka itiere kod teko to ka itiere ot to weche mag nyawo mag joma chuo gi donje. Emomiyo adwa ng'eyo ni to 2 years ing'eni en a very short time. Onego bed ni pod gin e honeymoon. Donge. Ang'o momiyo dhi oko? Koro ne shida mochako donje. Koro wakonye nang'o prof? Wakonye nang'o? Obed nenore ni ok en ng'ama nyalo manage. Ji ariyo. Ochus ng'at achiel obed go. Ing'e ni kichako dhi oko to in mana 2 years in marriage. Mano marriage mabe dhi survive adier. Tek matin. Ochusane, the one mohero, obed go, oriere go for some time. Yeah. Prof, thothne ji wachoga kaka koro kes mar bwana ni samoro en juok. Samoro ntiere kaka gik moko ok dhi ne maber, samoro ng'ato noire kata ng'ato tueye kod weche makamago. Kesi senago bende wabedo gago? Ing'e ni seche moko wayudo ji osiptal mabiro to giwacho kaka koro wawuoyo sani e TV, ji winjo wachni. Giwacho ni anta bira temo to ang'e ni ng'ato noira. To kipime tiyudo ni in gi chandruok monego bed ni chiedhi. In kata gi diabetes moro. Gi pressure. In gi pressure. Or in gi any of those problems masewachogo. Okay, okan specialized e weche juok, okanyal wacho ni it doesn't happen or not. But gima waneno en ni seche moko ng'eny joma waneno, joma biro man gi shida, giwacho ni ne giparoga ni en juok. Ka gibiro mopim gimwayudo ni shida en ang'o, to koro giwacho ni ala kara onge ng'ama ira be anana gi tuo michiedho. Gin tuoche mithiedho prof. Thuolo omayowa wang'wa, ok waduoko penjo te. Penjo mane wayude kidieny mokwongo kano ohewo 700, sani bende penjo donjo mang'eny, to kata kamano nyaka ang' koro watieki. Wach mogik miweyowa godo? Aparo ma en discussion maber. Wadwa ni mondo ji ong'e ni tuoche madhi gi yor herago gin tuoche kaka tuoche moko. Kik mi ng'ato luoro, kik mi ng'ato ywagruok mang'eny ma wawacho ka, kuyo, ibiro osiptal, ichiedhi. Pono ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi nade? Namba mar klinik en 0746 028 088. Ka ng'ato goyo namba no, to dhi yudo appointment to wanyalo wuoyo.
Erokamano nya prof. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi tibo biro wagoye mbaka e chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV. Gima en mwandu nikech wacho ni ma en chandruok ma ji mang'eny nitiere godo. Ageno ni yudo duoko achiel ariyo adek otenore kod weche gi tuoche mopogore opogore kaka pressure, tuo mar sukari, chandruoge mag stress, chandruoge mag obwongo, mago duto te nyalo kelo chandruok. To wacho kacha ni pogo hera bende ok yot ahinya. To kapo nono ni chich nitiere kod chandruok chomri gi thieth ter, we badhorie weche mago iri kod weche makamago. Ne jogo picha mawa erokamano makende, ne director na Philip Ochieng, erokamano, producer na Papecho Koth, erokamano ahinya Canon, nyaka kendo odiochieng' machielo, an Ruth Otieno, ngima en mwandu. Onge odiochieng' moro amora ma an adhi yweye. Eka mondo Sarabjit Singil no yud kum mare. Nyaka odiochieng' ma doho biro ng'ade bura, mano odiochieng' mana biro gole pacha. Gi gimoro amora mana adwa wacho. Nyaka tim gimoro amora kare Sarabjit. Onge gima nya wacho.